weche maji pogrego to pok wayalo we anyisi kawuono Trevor. En adier ni nyaka chiel kawuono ntiere asenyisi gik moko abich mwaseyalo to we anyisi gik mapok wayalo. Onge bura mosebete ma wayalo ni wan kaka party ok wabibet gi presidential candidate. Pok wayalo. Dr. Buro Ginga e leader wasani. En mobro lead wa emano. To koyale ni to koro wange ni wan kaka ODM 2027 waonge gang'o gi candidate. Mano podi pok wawinjre. Makata mar ni President William Ruto ni pok winjo. Pod ko anyisi mokwongo abire mar ariyo. Mar ariyo, and Dr. Buro Ginga osewacho gini 4 times. King'iyo some of his speeches, ibro neno, and not just by saying, in writing. Dr. Buro Ginga osewacho dinwoya, which is true. Ni wan kaka party pok wayalo wach 1 term gi wach 2 term. Emomiyo ng'at ma wacho wach 1 term gi ng'at ma wacho wach 2 term giriambo. Mano giwacho party gi ok mar party. Ji penja ga pile ni tinto daki wach 1 term, daki wach 2 term. Ok awach nikech pod arito mondo party wayal. Iwinjo? Koro wach bet gi candidate pok wayalo. Wach bet 1 term 2 term pok wayalo. Wach mar adek, Linda ground gi Linda Mwananchi wuok. To Linda ground ema nokuongo wuok nikech ne en winjruok e yor mar popularizing the party. To nen achiel kuom forms ma inyalo tim kaka itimoga kaka nyisi wach youth sani, kaka ne nyisi mar region. To kuma nwasebete mwawacho ni wan koro kaka party wan gi new slogan mar Linda ground bende onge. Mana kaka Linda Mwananchi be kuma no yalo timre nadi onge. Ngech slogan wa e party kae nyaka sani poden ODM tuko tiari. Iwinjo? To ng'ata man gi yo mar popularizing party to onge rach. To kain yor popularizing party to konego bed ni koke nenie to kore wacho ni ipingo party. Inyalo mana pingo party e gik ma party oseyalo. Asenyisi gik ma party oseyalo. An vice chairman mar party. Kenda an National Executive Committee. Kenda I've attended the delegates convention and all. Gik makelo pogruok nwa kuomwa gin gik mapok wayalo. Emomineno kanyisi ni pogruok ni en artificial, en a distinction without a difference. Emomineno kana wacho ga pile